chunya ogone Nyasaye maduong' erokamano mosemiyo yudora e studio sani. Dani walem kodi wasego erokamano wuon Ruodhwa Yesu Kristo ma wuon warruok. Imiyo wakinde machal gi ma Rabi wuod Nyasaye mondo wayudre kaka wangima. Amiyo nyingi duong'. Ng'ata mabiro winjo wachni achiwe lweti Ruoth. Chunyi gi nie lweti, paro gi ng'eyo gi nie lweti. Wach mado wacho ka mago giki. Koro titichni in Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Amen. Hallelujah. Adwaro mondo asom kodi rapar mar chik, to kapok asomo rapar mar chik to yiena mondo awere wer moro mopong'o chunya ka. To abiro yale wendno be. Adwa wer mowacho joler aneno ka lwenje ng'eny e kind joler. Joler aneno lwenje ng'eny e kind joler. Joler aneno lwenje ng'eny e kind joler. Yesu kedo wanalo, Jera kedo nwa wanalo, Osana kedo wanalo, Jera kedo nwa wanalo. Nitiere lwenje ma in kaka in gi ng'eyo ni gi sombi gi rieko ni gi pachi gi dwaro ni gi mwandu ni ok nyal loyo. To wer wacho ni aneno ka lwenje ng'eny e kind joler. Lwenje ng'eny ne mon man gi chwogi, lwenje ng'eny mon ma onge chwogi, lwenje ng'eny ne chwo man gi mon, to lwenje ng'eny ne chwo ma onge mon. Lwenje ng'eny ne nyithi kiye, to lwenje ng'eny ne nyithindo man gi jonyuol. Lwenje ng'eny ne joma nigi rangach, lwenje ng'eny ne joma onge rangach. Lwenje ng'eny ne mon man gi iye nyaka mon ma onge iye. Lwenje ng'eny ne joma nigi mwandu nyaka ne joma onge mwandu. Lwenje ng'eny. To kata lwenje ng'eny kaka ineno lwenje ng'eny kuomino. Samoro in gi pressure mano lwenje mang'eny. Samoro in gi arthritis mano lwenje mang'eny. Samoro ji ochai mano lwenje mang'eny. Wach momora ni kata lwenje ng'eny to Yesu ema kedo wabiro loyo. Onge ng'at machielo. Piny gi joge kod jotende ok nyal kedo nwa lwenje mwalo wadonje polo. Yesu Kristo biro loyo. Ubeda yani majuse yani lwenje ng'eny to Yesu kedo wabiro loyo lwenje. Winji ondike muma mar Johana ni Yesu Kristo enie yo, enie adiera, enie ngima. Onge ng'ama dhi ka Nyasaye moko kalo kuom Yesu. Nyiso ni ka wan kod Yesu to wadonjo ka Nyasaye. Enie rangach. Koro kata lwenje ng'eny minjo kaka iwuotho to koro ok inyal. Koda in e wuod, koda ng'ati moro ni ajali. Awacho ni koda in e piny moko maru. To lwenje osebedo mang'eny. To Yesu kende makedo wabiro loyo. Loch ma wan go ni kuom Yesu Kristo ja Nazareth. To mana ka in bende winjo ni in gi Yesu no, mokiruo gariyo. To Yesu biro kedo, ibiro neno ka Yesu chung, olocho, mofo bandera mar loch. Joler aneno lwenje ng'eny e kind joler. Joler aneno lwenje ng'eny e kind joler. Yesu kedo wanalo, Jera kedo nwa wanalo, Osana kedo wanalo, Jera kedo nwa wanalo. Yesu kende mako kedo lwenje wabiro loyo. Ae paruni Yesu kende mako kedo lwenje to wabiro loyo. Aere marani mi Yesu lwenje mondo kedi nikech weru ni Yesu kedo nwa wabiro loyo. Koro gien kuom loch mawuok kuom Yesu Kristo. Ruoth Yesu maneno kedo chon maneno loyo lwenje olamonwa. Ruoth Yesu maneno kedo chon maneno loyo lwenje olamonwa. Yesu kedo wanalo, Jera kedo nwa wanalo, Ruodhwa kedo wanalo, Jera kedo nwa wanalo. Ruoth Yesu ne okedo lwenje chon manoloyo. Ne ochwade in poko chwadi. To kata ko chwadi poko chopo kama Yesu no chwadi. Ogure gi musmal. Ongun kuom yalao. Oyanye. Ochae.
ojare podi pokichopo kama Yesu nochopo. Ruoth Yesu maneno kedo chon maneno loyo lwenyo lamonwa. Ruoth Yesu maneno kedo chon maneno loyo lwenyo lamonwa. Wechandore kod weche mang'eny. Yesu ni lamo ruoth lamonwa. Yesu no kedo lweny. No kede chon. Over 200,000 years ago. To pode ne lamo lamonwa. Ruoth lamo. Jatelo lamonwa. Hallelujah. Wabiro loyo lweny. Kasa romo mondo walo lweny, to wabiro loyo lweny. Kata jichino dagi kod jichino ji, to wabiro loyo lweny. Nikech Yesu kedonwa, wabiro loyo. Adoni winje chunyi ni lweny mani nyimi mochomi tir. Kubedi lweny anyuola mochomi tir. Winje chunyi ni Yesu kedo nyaka walo. Yesu lamonwa nikech noloyo lweny chon nyaka walo. Wabiro loyo. Kata jichino chung mumoro wengene. Mokelo pesa tanda wuoyo, kelo peche gi loche gi trailer. Wabiro loyo kuom nying Yesu Kristo. Amachani kata jichino kelo mana tho, to wabiro loyo. Kata kel mana del monyosore, wabiro loyo. Kel fuoni kod choke maremo, wabiro loyo. Yesu kedo nyaka walo lweny. Okel mana ich momoko ma onge nyathi, wabiro loyo. Okel tuo mar guru mokichung ter, wabiro loyo. Okel tich makede kato nikech nying ma ingo okwe yud tich, wabiro loyo. Okel promotion manigo manyo to kiyudi, wabiro loyo. Okel ot motamora agera, wabiro loyo. Winji, Yesu kedo wanalo. Jaera kedo nwa wanalo. Ruoth Yesu noloyo lweny chon. Koro lamonwa nyaka walo lweny. Adoni winji ni lweny mani nyimi mucho meter. Majo chino semoro ni wange. Monyeri. Motengu wi. Mowacho gik monyalo wacho. Magik madongo wuok. Yeah? Weche maricho madongo wuok. Yesu lamonwa nyaka walo. Nyaka walo. Adwani makiye man goni ni waloyo lweny mora mani nyimwa. Lweny mora mani nyimwa wadhi loyo kuom nying mosiko, nying Yesu Kristo ma Nazareth. Onge nying man gi duong' e polo kata piny. Onge nying man kod loch, nying Yesu kende. Nying Yesu kende ene ma jochiendo luore. Kendo ka jochiendo winje, to jochiendo ringo malal. Kech wero niya, ni pi gi remo gi roho gin joneno. Koro warito kuom pi gi remo kod roho mondo bed joneno ka Yesu Kristo kalo kodwa lwenje. Kendo Yesu Kristo loyonwa lwenje mochung' e nyimwa. Kendo Yesu Kristo chango tuoche kendo kelo gik mabeyo. Ka Yesu Kristo dilo nyithindo ma jochieno ringo go speedy, ma jochieno rano kendo rondo, Yesu Kristo biro loyo gi chunje mane kuom gigo giremo manuchwere msalaba Kalvari. Yesu Kristo biro loyo chunje go kod lwenje go giteko mar nyinge, nikech nyinge en nying maduong' moloyo nying te. Ekata piny lich masiche dongo to Yesu kedo wanalo. Ekata piny lich masiche dongo to Yesu kedo nwa wanalo. Yesu kedo wanalo. Jaera kedo nwa wanalo. Yesu kedo wanalo. Jaera kedo nwa wanalo. Kata piny lich masiche dongo ji thore mochwer ji yanyore ji monre kabili wuok ki ang'o timore kata ang'o timore, udi otamore agera, nyithindo dagi dhi tedo, chuo dagi nyombo, tich bende onge, penyo bagni, pinyo kuyo. To Yesu kedo, wabiro loyo. Kata piny lich masiche bende dongo, to Ruodhwa kedo nyaka walo lweny. Awinje chunya ni da Nyasaye kele jomoko chuo gi mon moko ma jochir mathuondi monyono piny gi Yesu ja Nazareth, maonge gi mirima kod miganga, maonge kod sigu gi gik mopogore, maonge kod ukabila, to chung ni Yesu kende mani nyime, orito kuom Yesu, to lweny nyaka walo. Kata piny lich masiche dongo, to Yesu ema kedo nyaka walo lweny. Adwaro mondo ibed gi yie ni kata tek lweny nyaka walo. Akia lweny mochung' e nyimi. Samoro lwenye ochung' nyimi ijalemo, toke nyali yudo gimidware nyim Nyasaye. Yesu kedo nyaka walo. Samoro ochung' nyimi ndichuo, yonge kata dhako,
Yesu kedo nyaka walo. Samoro chunge nyimi in nyako, yonge kata dichuo, Yesu kedo nyaka walo. Samoro in gi dichuo to giwe yawe. Yesu kedo nyaka walo. Samoro in gi mon to kinyada kod gigi kwe. Yesu kedo nyaka walo. Samoro in gi dhako nyithindo tamore onge. Yesu kedo nyaka walo. Samoro in gi dichuo onge kaka udagi. Yesu kedo nyaka walo. Samoro kada chiemo ji chamo onge. Yesu kedo nyaka walo lweny. Yesu nie kedo. Jawar nie kedo nyaka walo lweny. Kum nyingi Yesu no walo lweny nyaka walo lweny. Ethumbe tara gogeni duto giwera konya moloyo piny. Ethumbe tara gogeni duto giwera konya moriwo piny. Ng'ama riwo piny ka piny oseke. Kone ni kone. Dhako gi chuoro krom. Nyithindo krom gi jonyuol. Anyuola bende okeo pogore. Winjruok onge. Jal mariwo piny mana Yesu kende. Yesu kende. Yesu e mariwa. Wuod Nyasaye. Jal manochoko nyaka taka. Umwami jariw ji. Kelo nyaka mosebarore to duogo riwo. Okone wuono mare musalaba. Ne wene gini kech gikia gima gitimo. Tiene ni enariwa. Orewo nyaka mosewuore. Nyaka chunje mok rom. Kabila mok rom. Dhako gi chuore mok rom. Nyithindo mok rom. Anyuola mok rom. Dala mok rom. Pinje moke. Ruodhwa ema riwo. Dhume tara gogendini duto giwera konya moriwo piny. Akonya moriwo piny en Yesu Kristo. Yesu biro riwo gimoseke. Yesu biro loko jokwoye bedo joma beyo. Yesu biro timo jonek bedo joma beyo. Ubiro waro piny ngima. Mane gima nokelo jawar wuod Nyasaye. Gima nomiyo thoe musalaba Kalvari. Mondo riyo piny obed achiel. Gima nomiyo thoe musalaba Kalvari. Mondo gol richo to kelo ber. Gima nomiyo thoe musalaba Kalvari. Mondo gik maricho wuogi to gik mabeyo bedi. Onge gima rach manyalo chunga nyim Yesu ma Yesu we. Kapodo chunga gi rach neno. Osana nitie kod teko mang'eny. Apako sana manowar. Yesu kedo wanalo. Jaira kedo no wanalo. Osana kedo wanalo. Jaira kedo no wanalo. Yesu emochunge kedo. Awacho ni ediera. Wechandori gi kedo gi chunyi. Wechandori gi kedo gi ringri. Wano kwa kedo kod lotho gi bonde. To wakedo kod teko mowuok e nying Yesu. Wakedo kod loch mar Yesu Kristo. Yesu kedo. Ene akonya moriwo piny. Obiro riwo. Makata jachien osepogo piny. Ma ng'ato wacho ni anok ng'at ng'ane. Winchi. Yesu biro riwo piny. Ma piny beda achiel kende. Ewende Yesu mwawero sani ginyiso era no mwarowa. Ewende Yesu mwawero sani ginyiso era no mwarowa. Yesu kedo wanalo. Jaira kedo nwa wanalo. Yesu kedo wanalo. Yawa jaira kedo nwa wanalo. Yesu ema waro ji. To Yesu waro ji gi hera. Yesu hero ji duto. To hero gi machalre. Mono miyo muma wacho ni Nyasaye no hero pinya inya nyaka no chiwode ma medere ma maronga muyikumi. Obed gi ngima to ngima musiko nyaka chieng. Tiende ni Nyasaye hero ji te machal. Yesu hero ji te. Wende ni wacho ni ewende Yesu mwawero sani ginyiso hera no mowarowa. Tiende ni era mar Yesu owarowa. Koro era mar Yesu no oriwo piny te. Abenda bedo standard gi padri ma wacho ni ohero Yesu to kohero jomoko. Miriambo. Mano Yesu onge kanyo. Nikech Yesu oherowa. Yesu oherowa momiyo no warowa. Jachien jakinda notema yubu to Yesu luanda notelone. Jachien jakinda notema yubu to Yesu luanda notelone. Yesu kedo wanalo. Jaira kedo nwa wanalo. Osana kedo wanalo. Yawa jaira kedo nwa wanalo. Kata jachien osebedo jakinda. Yesu pod nie kedo wabiro loyo. Wer wacho ni jachien jakinda notema yubu. To Yesu luanda
noloyo notelone. Koro kata jachien jakinda, to Yesu Lwanda biro telonwa. Kata jachien timbe nang'o, to Yesu Lwanda biro telonwa. Nyaka pinyruodh mudho nyaka ng'e ni wan gi teko mar Yesu ja-Nazareth. Kendo teko mar nying Yesu ja-Nazareth, kendo kod teko mar pinyruodh mudho, kendo teko mar pinyruodh mudho fwenyo ni nitie teko moro kuom Yesu, to bago timbegi, bago gigegi. Haleluya. Koro Yesu jachien jakinda notema Ayubu, to Yesu Kristo noloyo ne. Winjane gima chandi no, kadonge Yesu ikora mondo loni sani. Yesu jawar biro loyo ni sani, nekech okedo wanalo. Siepo kedo wanalo. Jachien jakinda notema Ayubu, jachien jakinda temi, jachien jakinda temo odi, jachien jakinda temo chuori, jachien jakinda temo chiegi, jachien jakinda temo nyathini, jachien jakinda temo dalani, jachien jakinda temo anywolani, otemo nyaka kari mar tich. Wer wacho no jakinda notema Ayubu, to Yesu Lwanda noloyone. Winje chunyi ni Yesu Lwanda biro loyo ni. Kina ko jakindo tami gedo, jakindo tami nyombo, jakindo tami mwandu, jakindo tami kwe, to Yesu Lwanda biro telo ni mami Lolwe. Utami kate mako ichimunde nyuol jachien, to Yesu Lwanda biro telo ni manyaki bed kod gik mani ongego. Apako duong kod loch mar Nyasachewa. Osewinjore gitimo gik mabeyo, osewinjore mondo malo sani. Yesu Kristo jakinda, Yesu Kristo ematelo, Yesu Kristo ene jaloch. Maita biro telo noa, biro locho noa. No telo na Ayubu kata jachien ne jakinda mane sando ringra Ayubu, sando nyithinde, sando mwandu ne. Ibesa moro Mario se chope kiwango no, kata poko chopo to se chakore. Yesu biro telo ni, Yesu biro telo ni, e chandro ka chandro kuma inigo. Yesu Kristo biro telo ni. Aweyo mwandu gidung ne duto, aweyo mwandu gidung ne duto, kahero ngima moelore. Aweyo mwandu gidung ni duto, kahero ngima moelore. To Yesu Lwanda wanalo, jaera kedo nwa wanalo. Yesu kedo wanalo, jaera kedo nwa wanalo. Wer wacho na weyo mwandu giduong ne te. Oking'eni mwande ma miyo ji negore. Mwandu miyo ji negore. Mwandu miyo ji laro gik mopogore. Mwandu to jali wacho ni aweyo mwandu giduong ne te, kahero ngima moelore. Weuru wa ngima moelore, nekech Yesu chung'nwa kedo. Yesu kedo nyaka walo. Poda nwa nuoya ni ruodhwa ni kedo, jaera kedo nwa nyaka walo. Ageno dala ma Yesu ng'iewo, nayudi yweyo e paradis. Ageno dala ma Yesu ng'iewo, nayudi yweyo e paradis. Yesu kedo wanalo, jaera kedo nwa wanalo. Yesu kedo wanalo, jaera kedo nwa wanalo. Ageno dala ma Yesu ng'iewo, nayudi yweyo e paradis. Ageno dala ma Yesu ng'iewo, nayudi yweyo e paradis. Yesu kedo wanalo, jaera kedo nwa wanalo. Yesu kedo wanalo, oh, jaera kedo nwa wanalo. Gendala ma Yesu ng'iewo, penj kod gige rumo, penj kod gige dong, penj kod gige kwamo. Dala ma Yesu ng'iewo, wabiro yudo yweyo e paradis manyien. Wana yudo yweyo e paradis jopolo. Kakoro penj kod mwandu ne orem, to wabiro yudo yweyo e paradis. Nang'o? Nikech Yesu kedo wanalo. Haleluya. E jogo duto mawinjo duonde, nochogi duto e paradis. E jogo duto mawinjo duonde, nochogi duto e paradis. To Yesu kedo wanalo, jaera kedo nwa wanalo. Osana kedo wanalo, jaera kedo nwa wanalo. E wana mor gi malaika duto manie polo moritowa. E wana mor gi malaika duto manie polo moritowa. Yesu kedo wanalo, jaera kedo nwa wanalo. Yesu kedo wanalo, yawa jaera kedo nwa wanalo.
En adiera ni ka Yesu chunge kedo to wabiro loyo lwenje duto manie nyimwa. Yesu ema kedo mondo walo lweny. We kedo gi ringri, we kedo gi pachi, we kedo gi pesani, we kedo gi sombi. We Yesu mondo kedi ni lweny, mondo ilo lweny. Ana winji chunya ni Yesu Kristo ni kedo. Ya wero chunge kedo. Wer moro wero ni ya ni penyo kuyo Yesu penyo nege wach. Penyo kuyo penyo nege wach. To kada penyo kuyo ma penyo nege wach to Yesu kedo wabiro loyo lweny. Esama nowa ng'ata chiele kende. Noneno ka penyo dhi ketho repi dhi ketho penyo. To nowa ng'ata chiel maler nyim Nyasaye. No lamo Nyasaye mi ruoth no miye rieko mondo losi yie. Sama no loso yie. Nyasaye no miye rieko jino rito. Ma jomoko weyo. Yie na wano tamore rumo nekech no loso higni mang'eny. Nekech ne gik mopogore opogore. Omiyo jomoko no weyo. Mi jomoko no dok. No wano tima kinda. No wano tima bidi. Kolosa yie. Timidi kod maisha ni. Timidi kod kimidware nyim Nyasaye. Kikedogi. Sika kuom Yesu kanyo. Chunga kama intieno kigeno kuom ruodhwa. Ene kedo lweny. Wabiro loyo. Sama no wano otieko. Sae no miyo funuo. Mondo kwanyi kit gik mangima ariyo. Dhako gi dichuo. Kit gik mangima ariyo. Mondo rwake yie. Sama no otieko timo mano koth no ochako chwe. Mino wano reso piny ngima. Ken ng'ata chiel kende manoluoro Nyasaye. Gonda manodong. Ne bagni abaga. Okoro wadoko koni. Winji we chandori we bagni. Negi bagni. Ni koro gidok. No ng'ata chiel manochung' mogeno Yesu. No timo gik madongo. Mo reso piny ngima. Daudi ng'ata chiel manogeno kuom ruodhwa. No kedo lweny. Munego Goliath. Majo Filistia. No ke. Mejo Israel. No pako Nyasaye. Yesu kedo wanalo okjite malungo Yesu ni ruoth. Ng'ata chiel machunyo lokore madwaro Nyasaye biro reso piny lwet wasigu. Biro reso piny lwet to. Biro reso piny lwet remo machwer. Biro reso piny lwet kuyo. Biro reso piny gik maricho mapinyo kelo. Biro reso piny tuoche mapinyo kelo. Biro reso mon moknyal nyuol. Ng'ata chiel kende biro reso piny gik majochieno kelo. Biro reso dala moro motamore dongruok. Biro reso nyuola moro moke kendo pogore. Biro reso dhoot moro mapinyo bolo. Iwinjo Yesu nie kedo. Yesu kedo nwa. Wabiro loyo lweny. Daudi no loyo lweny ko ng'ata chiel. Nyathi matin ma jaiga 16 apako nying Yesu Janasare. No wabino loyo lweny ken ng'ata chiel. Ng'ama dwaro mondo konyi lo lweny. Chom Yesu tir. Yesu nie kedo. Wabiro loyo lweny. Yesu nie kedo. Wabiro loyo lweny. Kata kinde odhi. Jawar biro mako break. Jawar biro kedo lweny. Jawar biro loyo nwa. Jawar nie kedo. Usiepwa nie kedo. Ratego nie kedo. Kumchandruok ka chandruok ma inigo. Ruodhwa nie kedo. Wabiro kedo ni maita. Awinjo kadwaro mondo walam kodi. Ruoth Nyasaye ma Nyasachu owuon biro telo nyimu mondo otieko gendini mudhi kawo pinygi go. Mi unudage pinygi kendo Joshua notelnu kaka Ruoth Nyasaye osewacho. Ruoth Nyasaye biro tieko gendini mana kaka notieko Shino gi Og. Modhi ruodhi jo Amor kaachiel gi pinjegi. Nochiwgi e lwetu mi unutimnegi mana kaka nochiko. Beduru gi chir kendo gi chingo. Kik uluorgi kendo kik chunyu nyosore. Nimar Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro dhi kodu kendo ok noweu kata jwang'ou ok nojwang'u. An kaka dwaro mondo alem. Tadwaro mondo apari ni wach moro ni Yesu nie kedo nwa lweny. To Nyasaye kedo nwa.
Ubiro chiwo wasiku lwetwa. Akia gi mimi joka sandi, akia wasiku masandi, mana akia. Gimangeyo ni Nyasaye biro chiwo wasiku lwetwa. Kendo wabiro loyo wasiku wa. Mana kaka Ruoth osewacho. Muma wacho ni Nyasaye ni kodwa. Kikwa luor, kikibaji gowa, kichunya nyosre, ni mar Jehova. Okuno juangwa kata juangang. Pinyalo juangi. Nyasaye okubi juangi. Anyuola nyalo juangi. Nyasaye okuno juangi. Jotelo wete ni nyalo juangi. Nyasaye okuno juangi. Nyithindu nyalo juangi. Nyasaye okuno juangi. Tich nyalo juangi. Nyasaye okuno juangi. Chiegi nyalo juangi. Nyasaye okuno juangi. Chuori nyalo juangi. Nyasaye okuno juangi. Josiepe nyalo juangi. Nyasaye okuno juangi. Uganda nyalo juangi. Nyasaye okuno juangi. Andika wacho ni Nyasaye no bedo kodwa. Kata juang okuno juangwa nga. Nyasaye okuno juangwa. Okobi juangwa kawan kum Yesu ja Nazareth. To Nyasaye okuno juangwa. Nikech Yesu kedo lweny, wabiro loyo lweny. Mak kama chandi, wadwani walem. Mak gimi winjo kok nyalore ngimani no. Biro nyalore sani kum nying man gi teko. Nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Biro nyalore sani. Nyalore ni ng'at muyie. Biro nyalore. Makane gima chandi. Nike Jehova ni kodwa. Eni mubiro kedo nwa lweny. Obiro riembo wasikwa. Obiro kedo gi wasikwa. Momiwa piny mwadwaro no. Wabiro dakie. Muma wacho ni kikwa luor. Chunywa kikinyosre. Nikech Jehova ni kodwa lweny. Okuno juangwa. Obiro kedo nwa. Gima kwa nyal kedo. Ruodho biro kedo nwa. Mak kama chandi. Mak gimi dwaro. Winjane gimi dwaro no. Ketlueti TV. Kao kamano. Ketlueti kamarami. Kao kamano. Ketlueti lo midwaro. Kao kamano ketlueti ot midwaro. Kao kamano kete kuom kothi. Kao kamano kete bukate certificate. Ket gini application lutino. Awinjo ka Nyasaye dwa timo gimoro sani. Odwa timo gimoro. To kao kamano dak ni marach ma jachiem chando no. Kete lweti sani. To kokinya kete lweti kete dho chunyi. Nikech ndiko wacho ni ngima dhano chakore dho chunyi. Koro gik midwaro chakore chunyi. Koro kete lweti chunyi ka gik makwano go onge machiegni. Kata maoka kwano onge machiegni. Tadwani kete lweti dho chunyi. Nikech dho chunyi kanyo e kama ngimani ochakore. Mondo walamie Nyasaye mar nyiseche. Mondo wawinji gik ma Nyasaye odwaro. Mondo Nyasaye otim gik madongo. Nyasaye oyuki. Uo pinyi ruodho mudho. Te kuom nying Yesu Kristo. Alamo kodi. Glory. Ami nyingi duong. Wuon Ruodhwa Yesu Kristo. Mor gi kinde machal kod mo. Nikech Ruodhwa ne kedo wabiro lo lweny. Yesu kedo nwa mondo walo lweny. Onge ng'ama chielo manyalo chunge kedo. Jolweny kod jorieko. Andika wacho ni jomoko geno kuom gechegi mag lweny. Wan to wageno mana kuom osiepena. Wageno kuom nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. E chandruok ka chandruok mano chamo ng'ani tir. Sani wawuoye kuom nying Yesu Kristo. Sani wawuoye waketho chunjego. Te! Glory. Keto piny Kenya lweti Nyasaye. Kikiwa Kenya donje piny ruodho mudho. Kenya gi teko mar nying Yesu Kristo. Oloremo manochiere msalaba Kalvari. E piny Kenya. E chandruok dhako no gi dichuog no. Mar nyathino gi dala no, gi nyuola no, gi gweng no, gi rangaji no, gi od no. Nyasacha kuom nying Yesu man gi teko. Tam rieko ka rieko. Tam loch ka loch. Tam piny ruodho mudho. Te! Ni nyinge yudo duong'. Erokamano ja Nazareth. Ine yo, ine ngima, ine diera. Onge ng'ama dhi ka baba ka okokalo kuomi. Ine yo ma waluwo sani. Erokamano nikech ndiko wacho ni gimoro amora mwakwayo nyingi ibiro timo mondo nyingi no yud duong'. Nying Nyasaye yud duong' kuomi. Sa oromo. Aonge lawyer, aonge judge, aonge jathek, aonge jang'ad bura, aonge ng'ato madibed jadiera. To Yesu kende ema chiwo ne weche te. Mondo obednwa jadiera, obednwa lawyer, obednwa jathek, obednwa jang'ad bura. In ming'eyo weche duto. Achung' e nyimi kaka jatichni. Ikel dwoko makare. E remb Yesu ja Nazareth. Nyasaye mondo gwedhi kawarado kendo. An Bishop Nereah Mbewa mar Karachonyo Kauma School Kandiege. Awuok e kanisa mar Hope for God in Christ. Ye kaw namba na. Ang'eyo ni nitie wach midwaro mondo walame Nyasaye. Kaw namba na mondo warade kodi. Ang'eyo ni chandruoge bende ng'eny. Ang'eyo ni nitiere gik mochung' e nyimi, kata kamano Yesu kedo wabiro lo lweny. Namba na 0720403913. Kata kidwaro mondo walem kodi, bi kuma teko Nyasaye nitie. Ang'eyo teko Nyasaye matingo. Arwaki.
chandruogino orumo kuom nying Yesu Nyasaye. Haleluya.